marwa kaka mar Kenya ka. Amadi nyowang'eyo an Amadi Nyachae. Adieri mantiere ni jopiny nigi geno ni either achiel kuom ji ariyo gi dhi bedo ang'owa dhi bedo chairman mar IEBC. But aneno ka rais mar Kenya bende otemo tugo kien, otemo nyisowa ni otemo tugo in a way e yo moro ma nyiso ni en bende kaka ne oparono ok adhi timo dwacho ka ne oparono eko. Koro omiyo wa ng'at moro manyien to pod wan gi to nikech chiwono ng'at manyien ni eki miyo wa paro mang'eny ahinya nikech iyudo ka Erastus Ethong ji mang'eny iyudo ka ok ong'eyo ng'atni eki, ok wang'eye ahinya nikech kaka nasewacho chien kacha ne waseng'iyo awang'iyo gi nyingi moko chien kacha king'ato wacho Ann Amadi ng'eni mano registra judiciary kacha, ka ng'ato wacho Nyachae wano gima wang'eyo maber ahinya. Koro aneno ka nitiere to mang'eny, nitiere doubt mabiro mang'eny nikech Jo-Kenya ni onge gi geno kod rais marwa gi nyaka sama wuoni. Podi thoth ji mang'eny kata thoth ji mang'eny e ground ok ni geno kod rais marwa. Koro kata miwa mana ng'ato pod wan mana gi to. Tigini to nyaka bedi kana mna kiwacho ni untiere koda to nikech ka umiu ng'at mung'e wacho ni ng'ani osetie ministry ni osetiyo ka gi kacha ko miu ng'at ma samoro ng'at ma humbe ji okia ahinya bende riwacho ni wan no nitiere gimoro mopandi, nitiere gimoro moponde i wachno eko podi iwinjo. But ang'eyo ni gik moko pod biro mana yelore ka ndalo medo ng'owa, ndalo medo sod. Mana ka bende Dickson nomedo wacho chien kacha ni ma ng'ama advice governor to nokonyal advice governor kuom tiyo gi pesa matin, nokonyal bedo a good advisor konyiso ka iketho ka watiyo gi pesa mang'eny ahinya berwa wati kode kaka owinjore ne jopiny. Koro geno pod waonge nikech bedo ni Raila omakore kod rais mar Kenya, mano bende pod kelo juolo wang' mang'eny kuom yiero mar ang'owa, kuom selection, kuom aput manoyier makoro rito mondo bed approved gi ang'owa gi parliament nieki. So literally pod wan gi chandruok podi nikech aneno ka bende opposition jatelo mar opposition leader kacha Kalonzo bende ne ogo dhoge kacha ni pod aneno ko wacho ni gidhi golo press moro machiegni maiso ni nikech owegi oko to ang'e ni gini bedo kamae nikech Raila ni opposition. Koro giwacho ni koro nikech Raila okelo ng'ate koro waneno ni koro opposition to opposition ok nikech opposition odok ang'owa ero kamano odok mrema kocha ando kisitako donjo e weche mag opposition kata pod wan e weche motenore kod yiero. Judith kero kana mna pachi twak makama ineno kanyo jakomo wala kanyakla kod jokanyo mago mag IEBC nyinge makamago kaluore kod in kaka japiny ineno gi nade ipodho gi nyinge mopiro gi nying moketnwa en chalo iluongo ni system manipulation. Newach kwang'iyo maber wadwa ni mondo wang'i ka be ker marwa nyalo bedo ni gimoro amora kotimo fingerprint ne oge, but ose chal gima ni fingerprint ne ok nyal koso. An ka kian nang'eyo ni an dhi kawe to Ann Amadi koro kaneno ka oko ka inwach mae ng'ama waneno otiyo be ok inene ka en ahinya e public, en kar tijeni to tije mineno timoni tineno ka ma tich motim maber gi lony moketie. Koro kineno ka mae ng'ama oket kando niwach ing'eni IEBC en chairman in position maduong' to en baro ng'at ma ong'eni mae e gima onego bed ni timore, ng'at molony to oloth gi system kaka system onego bed ni tiyo. To bende kar wachiegni donje yiero igni ariyo or adek mwasekalogi ng'eni IEBC ng'ata moyiero onego bed ni gibedo 2 years before election. Neno to mae iketo gi a year before election. Matene ni onge skills like okomigi the best preparation, but the only thing momigi niya bora ibed kar kanyo titiyo tich ma ane mawacho. Koro still pod okwanyal bedo gi geno
ne gi rais mwantiere godo sani ni. To nikech un rowere to chenro makama bende mana kaka pile wamiyo ga rowere kata mana thuolo listi makamano bende neno kama rowere iye bende paro ni kaka rowere bende nyaka mi kata mana ting representation e tije lemo madongo dongo kamagi acha kodi aura erokamano apani mane gima nadwa wacho nikech anya paro ndalo mane negi golo wach yiero ni jo wachak nominations no chako to koro ji ne keto ji ne apply alafu process no chako anya paro rowere ma Kenya kai negi chung matek to kendo anya paro ne ntie ga in fact ne ntie a section of rowere moko manotero nyaka wachni e court ngech waneno ka gima ntie positions moko certain departments moko ma giketo girido sana makoro rawere oknya bedo kuondego but king'iyo Kenya kae wan gi rowere mang'eny ma qualified mosomo man gi experience moromo manyalo wuoyo on our behalf lakini yudo ka kobiro e weche mag koro shortlisting to koro yudo ka nying rowere koro onge there's antire rawera chiel Joel Mwita nang'eni ento koro nyinge no dhi to apia badaye mano koro kwa rowere osewuok mogolo pressure mowacho ni wambe wadwa bedo gi representation to wach representation is a major issue nikech yudo ka koro kokwa nya consider rowere matiende ni koro wadwaro to pok wa recognize ni rowere be nigi gimbe gin gi nyalo to gin gi nyalo gi qualifications moromo mar serving positions mopogore opogore to kendo gimoro kendo machaka fwenyo gi list mokelni nte nying mar Hassan Nur nte wach moro no wuok kane gitimo shortlisting mokwongo nyinge no wuok 100 was it 110 around number no to badaye bang' ndalo 11 to ne gidhi gimedo ji 6